mibadhi e gwenge ma Bomet. Gavana Bomet Hilary Barchok ochwalo nyim duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bade ma Nakuru kitude gi weche mag mibadhi e kaunti no. Apisas mag EACC no chako timo pedha e dala jatelo ma idore gweng ma Kap Kimulu e Bomet kendo bang'e chopo nyaka apisi Barchok kama ne gidhi nyime gitimo pedha mager ka jotij kaunti ne okwini gichopo machiegni e kinde mane pedha ma kamano itimo. Kaluwore gi jatije maduong' mar EACC Abdi Mahmood, Barchok kanyakla gi achije moko 10 itimonegi apedha kitudo gi tiyo marach gi omenda jopiny. Barchok e gavana mokwongo e piny owacho ma William Ruto minono kaluwore kod mibadhi. E kaunti ma Nakuru, do ma Nakuru wito oko bura ma jalupo Brian Odhiambo machore ni ne